E piny Kenya kendo timore mana e lop oganda jo Nyanza. Kata kamano nyakwar Ramogi, e alwora mar Nyanza nitiere moko kuom mwandu ma wawacho ni nitiere, gin mwandu ma nitiere e lop oganda nyikwa Ramogi. Gin mwandu ma osebetie. Gin mwandu ma kiwinjo sigandgi to inyalo neno ka adieri winjo bed ni ji osego ndamo e yore mag yuto e gwenge mag Luo. Kata kamano, mwandugi nimo. Mwandugi ang'weng'o mar thirno ogore kuomgi. Mwandu ni kata mwandugi buya nitie kuomgi kendo imogi. En ng'a mabiro doyo buyagi kendo gol oko mondo oganda ma Luo Nyanza kata joluo ochak bedo gi nyalo mar dondo yuto kowuok kuom mwandugi. Wan gi mwandu mag historia kaachiel koda mwandu mamoko ma bende wan godo e alworawa. Nyakwar Ramogi, midhiambo ma kawuono e rameny piny, an kod Philip Omolo, jalony e weche mag ohala. Bende en okil kamaloka ma ochung' ne weche mag telo makare. Wan kode ka kaachiel kachiel entiere studio marwa ma Kisumo, kama kawuono wadwa twak kode mar mondo mi wayang ni to ere kaka inyalo gol buya ma omako mwandu kendo geng'o ne oganda joluo yudo mich kata yuto kowuok kuom mwandugi. Gin mwandu mopogore opogore. Akwongo arwak wendona midhiambo ma kawuono Philip Omolo achiel kachiel kowuok e studio marwa ma Kisumo mondo mi omosie nyakwar Ramogi ka wachako twak marwa midhiambo ma kawuono. Amosi ni oimore Philip Omolo. Ageno ni wi nam oriyo maber kendo intiere makare e studio marwa ma Kisumo machiegni e twak marwa mar rameny piny odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya George Odhiambo Bati kuom rwaka e studio kawuono mar Ramogi TV. Amor ahinya mar neni kendo loso kodi. Akawo thuoloni makende mondo aor mos ne ogandawa nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie dalawa kocha Migori kendo joma nitiere ei dala mar Homa Bay kanyakla gi Kisumo ka kama wantiere ni nyaka Siaya bende kamoro amora ma untie arwakou e twak ma kawuono ni mondo wago rameny wang'i ni to dalawa mar Kaluo ni to biro dongore nang'o. Ang'e ni nitiere nyaka jowa mang'eny manitiere e diaspora Nairobi gi kuonde mopogore opogore. Erokamano ahinya George Odhiambo. Erokamano ahinya Omolo. Daher mondo mi apenji ni gin mage kuom gik miparo ni ne owinjo bed ni Africities ma Kisumo ni ne mulo ahinya kopogore gi chenro mag ohala kaachiel kod mamoko manotimore e chuny boma ma Kisumo e kinde mane welo mawuok e pinje mopogore opogore mag Afrika ochopo e dala maduong' ma Kisumo? Ok ine ka wach mar Africities ni mokwongo mondo jowa ong'eye, ji nong'eyo ni nitiere romo maduong' mane nitie e dala mar Kisumu kendo Kisumu nolosi kabisa king'iyo kaka aparo ni mana bang' higni 2 mokalo Kisumu nyo osebedo ka ikore ne romo mar Africities Summit. Romo ni en romo ma itimo Afrika te kendo obedo ga bang' higni 3 ka higni 3. Mokalo manotim kapok watimo ma Kisumu ni notimore e dala mar Morocco kaeto Kisumu noyier mondo obed ni nyalo budho ji e budho ma obedo kawuono ni ma week mokalo ni. Ma kata sani kendo bang' higni 3 nitiere budho machielo mabiro dhi mar Africities Summit ni mabiro dhi e dala mar Egypt aparo ni onyalo bedo e city mar Cairo. Ka wang'iyo gimomiyo Africities bedo en ni mondo cities ma e Africa ka e obi kanyakla mondo watim gima iluongo ni benchmarking kendo ji ong'e ni to ka cities mamoko mosedhi mabeyo ere somo ma cities mamoko matindo ma eka nyalo yudo kuom cities mamoko mosedhi maber kendo masani osemiyo ji odakie gi kwe kendo otimo ohala katimo loko kendo giyude dongruok maber. Gima duong' kabisa en ni cities kama gintie onego bed ni watimo gima iluongo ni improving standards mag living mag ji. Kaka Kisumu chalo kaka regional headquarter mar the whole western region. King'iyo counties manitiere region ni gin counties malaro 13. King'iyo kaka jolony okete tinde waluongo ni Lake Region Economic Block. Mano ema koro Kisumu chalo kaka headquarter margi. Koro kane cities mamoko mag Africa obiro, obed South Africa kocha wayudo Johannesburg, wayudo Cape Town, mago obiro ka. King'iyo malo yo North Africa kocha joma chalo jo Cairo ne ni ka, cities moya Tunisia, cities moya Morocco ne nitie, Central Africa ne nitie nyaka jo Congo. King'iyo kata mana East Africa ka ne nitiere Uganda, Tanzania, kaachiel gi cities ma Kenya ma sani koro wan gi Kisumu, wan gi Nairobi, wan gi Nakuru kaeto wan gi Mombasa. Sama ji obiro ni, Koro committees bedo mopogore opogore kendo ji bede e lalruok malich kabisa. Presentations bende itimo ma jomoko wachonwa kaka ne gigerore, jomoko wacho kaka pod gimedo dhi gerore sani. Ginyisowa kaka giyudo konyruok kowuok kuom chandruok mopogore opogore manyalo biro gi dongruok mag cities. King'iyo kaka dala mar Kisumu wasebedo ka garbage disposal osebedo ka en problem, kinya paro gima ne nitiere Kachok kocha. Koro ok Kisumu kende ema bed gi garbage. Garbage gi nitiere cities te, Nairobi nitiere, Mombasa nitie, nitiere Nakuru, to nitiere cities mamoko ma oko ma ok ni Kenya ka kende. Koro kwang'eyo kaka joka timo, ang' samoro wabe wanyalo kawo kuom kaka gitimo no konyowa. King'iyo wach mar pi, kaka jo cities mamoko ka osebedo ka miyo jogi pi, ka wawinjo mano kaka gitimo, wabe wanya timo. Mar ariyo en ni nitiere structures bende mag Africities midwaro ni mondo obi kanyakla, joma chalo kaka development partners ginya ng'iyo kaka gikonyo ji e cities mopogore opogore, ging'iyo ni to cities mage madhi maber. King'iyo Dina Gala mane olosi koro chieng' manyo Africities celebrations rumo, ne ji obedo awarded, joma notimo maber imiyo mich, ka joma notimo maber kata mana manoloso alosa presentations maber omigi mich. Omiyo in short, mano e gima nyo Africities celebration ne timo. To sama oseyieri ni idhi bedo ni in ema irwako welo e Africities Summit, nitiere kony be minya yudo matin koya kuom joma chalo kaka World Bank, joma chalo development partners, kata mana national government kaka Kenya ka, Ministry mar Devolution ne ni mana ka, Minister, Cabinet Secretary Eugene Wamalwa ne ni ka the whole time ka orwako welo mopogore opogore. Omiyo ne en partnership maduong'. Otende ma Kisumu to nopong' te. King'iyo otende madito dito, ne gipong' duto te gi welo mopogore opogore. Mitokini, joma nitiere ka hire business ma Kisumu, ne mtokni gi notiyo duto, kendo ji noyudo ohala, ji noyudo pesa. Jok manigi otende matindo tindo kuonde mag chiemo, ji nopong'o gi kendo gibe ne giyudo thuolo mar yudo pesa kod mwandu manodong'. To kata mana sani, aparo ni jo Kisumo nodong' gi pesa mang'eny kaluwore gi wach mar hosting Africities Summit. Aparo ni be en gima ber kabisa ni kuom cities mantie Kenya gi te, Kisumu ema noyier mondo host Africities. Nonyalo kata dhi Nairobi, lakini ka noyier Kisumu, mano nyisi ni Kisumu bende nigi nying moro kata ber moro ma kong'i tineno kuome. Of course wang'e ni Lake Victoria nitiere ka e nam Lolwe maduong' ni. Ji mang'eny across the world ne nyalo biro mondo gigomb gine nam maduong' miluongo ni Lake Victoria. Kamano George. Erokamano ahinya Philip. Gima duong' mapenjo kaendi, nitiere mwandu ma pinje mag Nyanza kata Luo Nyanza ni godo ma nyaka gi sani ninde buya. Inyalo kwano gi gi nying gi ka in ng'ano ma bende isebedo king'iyo gwenge mag Nyanza kaka inyalo ti kod mwandu manimo. Bende pinjewa, jotendwa, ogandawa ma joluo osefwenyo ni nitiere mwandu manimo e kind oganda Luo. To ere kaka inyalo donggi? Ka wachiwo mana ranyisi gi welo ma samoro nyalo limowa kotenore kaka limbe machalo gi mar Africities manobiro Kisumu ni. George, king'iyo maduong' kabisa, gima nitiere e gweng'wa ni maduong' ma inyalo ng'i mokwongo en Lake Victoria. Emomiyo iluonge ni the Lake Basin. King'iyo the region wati iluongo ni the Lake Basin. Aya, ka nyocha ne wang'iyo weche mag economic blocks, Nairobi nitie gima iluongo ni Namata. Namata en Nairobi Metropolitan Transport Authority. Mano omako Nairobi, to omako Kajiado, omako Machakos, omako Murang'a kendo omako Kiambu. Mago counties 5 manitiere Namata. Gin ema ging'iyo kaka transport timore iloso Nairobi kono. Kibiro e Nyanza region koni, Western region, be economic block mani koni maduong' iluongo ni Lake Region Economic Block, ma gidendo ni LREB. Koro LREB ni, ero to koro en gi advantage ni en gi counties moluore 13. Counties wa 6 ma Nyanza, kaeto counties manitiere Western tichak iriwo gi South Rift moting'o Bomet, oting'o Kericho bende. Kata mana jo Nandi bende nitie kaka gibe gin e within the LREB kae. Koro counties 13. Ing'iyo ni to koro ang'o gini malich manyalo kelo economic benefits ne jo counties 13 gi. Mokwongo kwa biro ka wang'iyo ni nitie gima iluongo ni tourism. Pile pile kwa dhi e conferences oko kocha, kaka koro owach gi kata Mombasa, kata ka wan Lamu, iyudo ni ka conference otimore ndalo 4, To chieng' mar abich samoro imiyo ji thuolo ma conference facilitators oloso tour moro ma ji dhi ringo godo e county no kata e town no mondo ji ong'e gik mabeyo manitie e town no. Moko kuomgi gin historical sites, kuond manitiere manoti, gik manotimore chon, samoro kama ne wuonewa kata kwerewa ne leme, kata kama ne gidhi e buche madongo dongo ka sama nitie weche matek ka gidwa yalo. Moko kuomgi chalo kaka samoro aore, gimiluongo ni geographical features, aore madongo. Kaka koro wan ka gi Nam Lolwe, nitiere kuond ma aoche madongo machalo kaka koro River Yala donjo godo e Nam Lolwe. Mago kuond ma tourist attraction sites. Ae ka nitiere kendo gik moko mantiere gi a lot of history. King'iyo kaka koro Kisumu ka, wan gi gima iluongo ni Kit Mikayi. Kit Mikayi en kama kidhiye tiyudo ka en kidi malich kabisa. Ma kata kiwuoro kaka ne kidi cha nochwere kacha, joma ng'eny wuoro idhi, inene gi chien, samoro idonjo e iye, iwuotho e iye kanyo, iyudo ka be jo din mar jolejo bende leme e iye kanyo. Kaeto nitiere jomong'eyo, jopuonj be manyalo puonji weche mang'eny about Kit Mikayi ni. Ei Kisumu achiel ni, ok ing'e ni kibiro Koru kaa, Koru ka bende nitiere Dr. Robert Ouko Library. En aena library maduong' kabisa manoger mana gi jo Kenya National Library, kendo en library matiyo manigi wifi, manigi section mag nyithindo minyalo some gige secondary gi gik mopogore opogore. To gima lich ni kibiro kanyo ka jopinje maoko manowinjo ng'at mane iluongo ni Dr. Robert Ouko, tiyudo ka nitiere Dr. Robert Ouko selection mag buge, buge manogol e od Ouko owuon. Gin kanyo ing'eyogo ni kit ngima mane Ouko odak kata kit somo mane osomo godo momiyo nobedo ng'ama lich kaka nolich chande iyudo kanyo. Kiringo idhi dala mar Siaya nitie kuond mang'eny ma bende inyalo neno. Got Ramogi nitiere kanyo kidhiye inyalo neno. Aya nitiere Professor Bethuel Ogot bende nogero a wonderful facility mar jaode ma bende inyalo neno gik mani kanyo. Koro kidhiga e cities mamoko iyudo ni the last day iloso ne ji ma transport available, uchulo of course, but transport available manyalo terou e historical sites. King'iyo George, Nyanza wa kaa, nitiere gima iluongo ni the transport, the ring road around the lake. Ring road ni kin Kisumu ka, ok iringo kichomo ikalo Asembo, ikalo Oseme ka tikalo Asembo tigik Uyoma, tilwar Lwanda Kotieno. Ka in Lwanda Kotieno kacha cha, tikawo ferry, to ferry teri nyaka Mbita. Kilor Mbita nitie gik mang'eny minya neno. Ing'e ni Mbita ka intie tidonjo Rusinga Island. Rusinga Island kanyo idhi yudo ka Tom Mboya nitie mausoleum maber moger kabisa. Historical things ni kanyo mang'eny minyalo ng'eyo. Kaeto kata mana Rusinga Island be en island moro matin inyalo ringo around it mine kaka ochalo gi jok modak kanyo. But ka Tom Mboya kanyo is a historical site. Inyalo neno gik mang'eny kaka ngima mar Tom Mboya, struggle mar independence, kata mana thone, gi inspiration minyalo yudo kanyo kiwuok kanyo. Kiwuok Mbita, ring road ni, kama koro pok otieki, onego bed ni kiwuok Mbita tiringo kichomo kamoro ni Sindo. Sindo ka kikalo ibiro yudo a lot of geographical features mang'eny. Kaeto e kind Sindo, kiwuok Sindo kendo iringo idhi nyaka Gwase. Gwase ka koro igik Magunga. Area ma Magunga ni in between Sindo gi Magunga ibiro yudo ka Ruma National Park bende nitiere kanyo. Inyalo chung' kanyo ing'iyo gik manitiere. Kiwuok kanyo iringo Magunga idhi nyaka Kiabuya. Kiabuya ka junction kibaro kichomo piny igik Nyandiwa. Nyandiwa kanyo piny Nyamgondho wuod Obare. A historical site ibiro neno kaka Nyamgondho kama nodake gi mondene ka lweny nowuok e kinde gi mondene ma mondene oringo kodonje chiege mane maduong' cha mane oringo kadonje nam cha. Kaeto mwandu oringo dhi. A historical site minyalo yude gik mang'eny kendo inyalo winjo weche mang'eny kabisa manyalo geri. Kiwuok Nyandiwa koro ng'wech ochomo Migori, idonjo ikalo Kadem, ineno kaka piny mar Kadem chalo, of course ikalo Karungu, Karungu Hills inyalo neno. Iringi bi nyaka Migori town, kiwuok kanyo ichako iluwo malo igik Rongo, kigik Rongo inyalo ng'ado kendo ng'wech ibiro nyaka Homa Bay, kendo kaeto koro the road keli nyaka Kisumu kendo kama ne ji nitiere. En gimoro manyalo kawo a full day, to the learning minyalo yudo kanyo ng'eny. Kaeto jowa manigo ohala mopogore opogore kuondego, gibe sama ji otimo tourist tour machalo kamano no, gibe giyudie yuto moro, jomogero tendegi ka ji ochamo lunch kamoro, jomogero utegi mopogore opogore ji nyalo ninde. Koro George, apa ni mago e gima ne waneno ka was missing e Africities celebration kata summit, ma wakwayo ni chieng' moro kendo ka nyasi maduong' kama obiro e thurwa ka, obed ni obiro Kisumu, dala Professor Nyong'o ka, kata odhi Migori, dala Obado, kata odhi mana Siaya korgi Rasanga kocha, kata mana piny Akuba Homa Bay, to onego waparie ni oganda joluo be nigi cultural heritage kod historical sites, kendo nitie jomogero wandgi kuondego machiegni kanyo ma bende nyalo gombo ni mondo welo obi olimgi. Ting'e ni kigik Migori, George, tinyalo kalo kendo miluw kamoro ni miluw Kiancha migik piny kucho ma kae tikal midhi nyaka Masai Mara kata midhi nyaka Transmara. Matiende ni the ring road around the lake onego bed ni nyiso ni sama tourists owuok Masai Mara, sama gibiro mondo gi enjoy gik mani Masai Mara kocha, onego bed ni giyudo yo ma ginyalo biro go through until around the lake region, mondo lake region ka be gispende kata na ndalo moko 3 4 ka gikalo kendo ka gidok Nairobi, mondo oganda wa makoni go ohala gi be oyude benefit koya kuom tourists mabiro gi. Erokamano. Philip, ang'o momiyo awinjo kiwacho wach mar Masai Mara en achiel kuom gwenge ma jolimbe time limbe ahinya. Ki wendo moro amora mowuok e pinje maoko kabiro e piny Kenya to iyudo ka adieri ng'enyne giwacho ni wadhi neno Masai Mara. Nitiere Uma National Park ma bende wacho gwenge mali. Iparo ni ang'o momiyo onge jolimbe mang'eny marie kocha kata obedo ni en achiel kuom bende kuonde ma lee mag bunge gi nitie? Ang'o momiyo jolimbe ok nyal dhi thim Lich Ohinga? Ang'o momiyo jalimbe ok nang' ne dhi ne Ndanu Falls manitiere e aora Mayala? Ang'o momiyo jalimbe ang' ne we ma ok odhi Got Ramogi kama kidhiye to koro ineno kaka Yala Swamp bende koro rieyo kochimo nam? Ang'o momiyo gwengewa ma kaluogi magi gin gik ma iwacho ni they are not prominent, ok gin gik moyang ahinya? In bende in okil e weche mag telo makare kata governance. Ang'o matimore? Ang'o momiyo mwandu malich machalo kama nimo? Mokwongo, George, inde kane 2007 kane ne Raila Odinga ne dwa bedo president, niwinjo ka nonuoyo ni gima ne tere kocha mar loso kabisa, nonuoyo ni en infrastructure, infrastructure and infrastructure. Matiende ni waonge gi infrastructure nitiere rocks mabeyo beyo kabisa, kite mabeyo beyo mane joka nogero ma kiidho wigi tineno nam maler kabisa. Migori achiel ni ema nitiere River Kuja kama riwore gi River Migori, ema giloso a very beautiful fall manitiere kama iluongo ni Gogo ma kata electricity iloso kanyo. To kine ka kidhi Laikipia to Nyahururu kacha nitiere Thompson Falls ma ji dhiye kabisa kendo en a tourist attraction. Matiende ni en responsibility mar sirikal mar Migori County mondo ong'e ni ere kaka giwa promote Thim Lich Ohinga, ere kaka wa promote Gogo Falls, ere kaka wa promote tourist facilities manitiere yo Miuru kocha ka, mondo obed ni ji nyalo bire mondo obi onegi. Kibiro Homa Bay County, nitiere Ruma National Park, nitiere gima chalo kaka nitiere gima chalo kaka nam mar ng'ad mar gine cha. Nitiere Simbi Nyaima. Nam mantie Homa Bay. Simbi Nyaima. Simbi Nyaima. Simbi Nyaima manigi a historical site kendo nitiere history more around it kaka namno nobiro ma ji mang'eny nyalo gombo. En responsibility mar county government mar Homa Bay. Kopo ni yore mag lam pok ogo, access road nitie matindo ma ginyalo yawo ne ji mondo bed ni chopo kono, to be nyaka gitim promotion mar sites go. Kibiro Kisumu nitiere Kit Mikayi. Kit Mikayi is a wonderful thing, but par ni kuon mwawacho gi duto, Lake Victoria be wan go ma a wonderful tourist attraction monego bed ni bende wabire, ok mana mana ma wawacho mamoko ka kende. Chak idhi Siaya kocha, ok ema wacho ni nitiere Got Ramogi, wonderful sites ma ji nyalo neno. Professor Bethwel Ogot be nyicha nomedowa another facility minyalo dhi. Kaeto kik wiwa wil, ing'e ni e kaluo kaendi music, thum osebedo part of our culture and heritage. Ji mang'eny kata joma dongo sani winjo winjo ni ne nitiere ni ng'ato ni Okach Bigi. Okach Bigi ni ne jathum, to Okach Bigi nogero jothum mamoko be. Achieng' Ramogi gini ne nitiere, king'iyo Asembo nitiere nyaka ma pod odak sani. En responsibility mar county government ma Nyanza ka, especially ang'wen ma Luo land gi, mondo gi promote gimiluongo ni Luo heritage kata Luo culture. To sama gi promote ni, to mwandu bende losore nikech otende nitiere ma ji biro ninde, to nitiere kuonde mag ute ma ji biro betie. George, kata kiweyo tourist manyalo ya oko, wan wawegi kaka joluo wan gi nyithindo, to gi wan gi joma wadago. Nyithindo moko wan godo e Nairobi, moko wadago Nakuru, moko wadago Mombasa. To nyithindo gi nikech gisomo kuondego, pressure odiyowa ma ok dwa kelgi giba e kor gwengewa gi. Koro transport corridor mwawacho around Lake Victoria ni kodhi maber, kaeto county governments be okawo initiative magi promote godo tourism to gi cultural heritage, aparo ni kata mana nyithindwa kende nyalo bedo local tourists. Dhano maya kata Mount Kenya region nyalo gombo ni mondo gibi gine Nyanza, joma coastal region, eastern region, jo the lake basin region nyalo bedo en kama kata kogik December, kata kogik ndalo mag Pasaka cha, to kar mondo ji te ring ni dhi Nairobi, joma ng'eny nyalo ringo kabiro yo koni mondo gine the beauty mani kae, ma ginyalo enjoy a lot of freedom mondo gibed ni Luo culture. Iparo nade nikech ka wang'iyo kata mana weche mag migawo mochung' ne weche mag jolimbe nitiere e bwo sirikal mamalo, kata obedo ni weche mag kido gi timbe to keti e sirikande mag kaunti, dipo ni tudruok pok obedo malong'o ahinya e kind piny owacho mamalo e bwo migawo mochung' ne weche mag jolimbe mar neno ni oketo okenge makare. Ndalo moko mokalo chien ne waneno ka jatend migawo Najib Balala nodhi e gwenge mag Homa Bay kochande Ruma National Park mondo mi en bende odhi okete wang'e kuom gik matimore. Nyiso nang'o? Dipo nitiere gimoro miwacho ni fuok moro manitie mondo mi wachop dwaro ni e yo makare, nikech watimo kinde mag yiero to magi gin achiel kuom gik koro ka wadhi e yiero to wanyaka ere kaka wadwa keto gwengewa e kinde mabiro? E George, fuok to nitiere. Ing'e ni katiba ma wan go ni kata ka pogo ni nitiere sirikal mamalo kod sirikende mag gwenge, to katiba ni owuon chako wachonwa ni sirikal mamalo kod sirikende mag gwenge nyaka ti, nyaka gibed gi winjruok, gima ka kizungu luongo ni interdependence consultation. Emomiyo wan gi gima iluongo ni Intergovernmental Relations Act. Nitiere kata mana chik manyisowa mok oloso nyaka board matayowa kaka sirikal mamalo kod sirikende mag gwenge nyalo dak maber, nikech jo Kenya midwa kony to gin mana maka maka. Onge piny moro ma sirikal mamalo tiye.